Gikone to limbe mar Jalup Ker William Ruto e boma ma Kisumu ma osebedo ka irito kod liyo koro dhi timore e jumbe ariyo mabiro. Limbe ma kamano ne ochwal nyime kaluwore kod chike mag duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19 e counties mayudore e alwora mar nam Lolwe. Jotelo mag duond od bura mar UDA kaunti ma Kisumu ne oyango ne jofwamb weche ni chenro duto mag miyo Ruto rwak makende oserumo. Coordinator mar UDA e kaunti ma Kisumu Luke Kirindo ne olero ni Jalup Ker dhi goyo arambe ne kanise mohewo 40 kaachiel gi riwruoge mag rowere, wach mane oser lwedo kod coordinator mar UDA gwenge ma Nyanza Eliud Owalo. Kendo adwa wacho ni wan kaka UDA ma Kisumu County, wan jomohero kwe. Wan waonge gi lweny. Wach moro wachre ni wan jolweny, wan jomanade. Adwa kwera an awuon ni pok aneno lweny ei kindwa ka. Wan jomohero kwe kendo wan joma ti sheria. Omiyo kik ng'ato wuond jomoko ni wan wadwa kelo lweny gi koko mang'eny. Mano ema nyalo wacho, kendo agone Eliud Owalo erokamano kaka regional coordinator marwa ma Nyanza. Osetiyo matek. Wang'eyo ni kuma wasechope gi UDA, onge ng'ama politician ma Jaluo mosetero wae. Kinde moko duto ji ting'ore ating'a, jotelo ting're to dhi chiemo to duogo tiyo gi Joluo. Wang' ne wayudo ng'ama omiyowa thuolo mar tiyo gi deputy president, manyiso ni Joluo 2022 ka dhi bedo e sirikal. Koro wakwayo medo kwayo Joluo ni mondo register mang'eny. Already wase register ji over 150. Kiki idong nono, kiki idong ni okibibete sirikal. Bi mondo wabede kodi e sirikal gi William Ruto, gi Kirindo, gi Eliud Owalo, gi jomoko duto mabiro bet, nikech wang'ni to Luo dhi bede sirikal. Machiela chaka go ero kamano ne DP kuom yie mondo bi Kisumu. Wabiro rwake gi sinyono kendo wabiro ng'eyo ni jo Kisumu ni kode. Joluo sado change compared to years manose kadho. Joluo sado change kabisa. Sare giwinjo politics, sare giyiero dhano, sare koro ok giyier party. Koro wamor ahinya gi gombo mar Joluo, kaka my chairman osewachonu ni wase register ji mang'eny kaka jalore. Koro sare pod wabiro temo mondo wa register ji. Owalo wagode erokamano duong' nikech osebedo koa kipwa kaka registration dhi headquarters. Omiyo gat moro be machako wacho ni Owalo kia ogidwar kia nade ni winjo the other time mane jomoko wuok ni ok dwar Owalo. Kata sade moro osewuok ka ni ok dwar. Owalo no en ng'at kende mosetiyo kendo osekawo Joluo madongo sade ni UDA. Maka nyalo kwori kata Joluo mosekawo mane UDA. There are very many mosekawo mane UDA. Owalo osetiyo tich mabor, ng'ato ok nyal tiyo. Ok nyal tiyo thurwa ka. Omiyo Owalo ne mapod wa support nyaka chieng' moro machoko ng'iswa kendo nikech en be en appointed. En appointed gi headquarter, en ok en ng'ama en be one of the ex officials. Koro headquarter akwayo mane mondo omak Owalo lwedo mondo Owalo kipod tiyo matek kaka osebedo ka tiyo ni.